Janeno mar Lolwe TV arwaki kendo e chenro mar Othin Othin kawuono en tarik 12 dwe mar 12 2020. Chenro mar Othin Othin kaka pile mi puonje mano ma bende koro yudo oko nywando ji duto te nyithindo, rowere kaachiel kod joma dongo kendo kaka onego bed ni dak. Othin Othin bende en leno mano bende ng'e kaka ne en le matin ahinya. Gigo ma bende koro ne wuok e pache gin gigo ma bende ne miyo ji odongore kata le mamoko bende koro soma asoma nena paro kowuok kuome. Wan kae to kod jaduong' Ogongo Yano, Ogaye mar Kajembo kendo jalup ruodh Ogaye mar Nyakach mangima ma bende koro miwa riekoni kendo e yono makare. Nyarwakni machiegni ahinya jaduong'. Erokamano nyakwar Ojuok. Rwaki machiegni ahinya. Juma mokadho ang'e ni nwaseng'iyo meru meru kendo nwayudo puonj maber ahinya ma ji bende koro nopwoyo ahinya. Kang'e ni juma ne wadwa lose ang'o? To juma ne wadhi lose telo Ogongo Ogwari. Telo Ogongo Ogwari. Wadhi yudo anena tie telo Ogongo Ogwari Ogwari. tiende nang'o. Kapok wachako ang'e nitie jomoko ma dhino be ni en gima ilando gi ji mathoth kopogore gi wan ji ariyo ma bende koro wawa thuolo. Wakwayo jokony lando puonj mar Othin Othin. Kaka missionary Reverend Shadrack Amoke, o Pastor Washington Ogongo Omburo, mano mar Ayem Sing'enge. Pastor Tom Ogoya Makasure, Cardinal mar Sayun Assembly of God East, East Africa, o Matthews Okoth Angira, Nyakwar Osungu. O Ogaye mag Nyakach Elders Development Group Nyakwar Ojuok. E bwo ruodh ogaye margi Jake Okong'o Obong'o Suklu Kobango Sei. Ogogaye mag Kanu kanyo. E bwo Evangelist Bishop Agundo Nyangaga. E gin wakwa gin kik giol giland kama girome gi oganda Ginyis ji puonj go. Puonj mabecho becho gi mondo oganda olokre. Telo Ogongo Gwari. Telo Ogongo Gwaru. Mokwongo wang'e ane ni to Ogongo Gwari ni en ang'o? Ogongo en yien mar akudho ma chuopo chuo ji chuo ji ok oyom ka yien moko. Koro joluo go ngero ni telo e ber ogwa telo nigi meke. En gi apaka mang'eny. Ok oyom kaka ji pare. Kaka ji pare. Omiyo koro koro ni telo Ogongo timo nade? Ogongo Ogongo Gwari. Gwari. Koro ng'enyne idhi winji kaka wadhi nyime. Erokamano. E koro juok telo mit ndi. Telo igombo, telo ilaro. To telo gimonego kik gombi kata lar. Telo milimili nyakoro juok telo ichunje. Telo ithoe. To telo onego we mapiyo kaka dwarore. Telo gero nying, telo kelo yuto, telo medo mbi. To telo e gima tieko gigi ka diemo wang'. Koro juok. Otieko gi te. Telo jomogombo laro onwang'o. Thoro ywago ang'e ni kata ne kilar kik nwang'. Telo konon malong'o nyakoro juok. Telo ok mor lilo kaka ipare. Telo ni kod thagruok modhuro. Modhuro e iye. Telo korang mos to telo ok ber lilo kaka inene. Telo nigi chandruok mogundho. Telo kong'i maber to telo ok en yuto sasi kaka ung'eyo. Telo ni kod olal matanda wuoya. Telo kodhi e matut ne koro juok to telo ok toye ngona kaka ikawe. Telo bwongo tiye mak ninde. Wich tiyo manindo ok bi Ok nind. Kija telo. Onge gima diparo kendo. Joma oseko telo gi joma pod nie telo nyakoro juok. Go wigi kobongo bongo ne adier telo to gongo gwari. Jotelo mane wuon telo yot yudo telo ka pek nyol. Ma nigi tenre gi telo to gimbemore mana piny gi piergi nyakoro juok. Jotelo mane galo ni telo mit nwang'o telo kech keno. Ma nigi muony telo to telo duogo mana gi oko. Jotelo mane kawo ni telo yom yudo telo pasore ndhira. Ni gidhi telo to telo lulore negi alula kod ojuok. Jotelo mane konyuol gi were telo ywago reyo pi wang'gi chwe dok mana igi ni kine wek yudo telo kod ojuok. Gine gidonjo donja to gionge talent no. Gionge talent mar telo. Jotelo mane konyuol gi hap telo telo ridore go aridi ridi telo chomo go lihoho nyakod ojuok. Gidhi kumbore. Telo joma ne konyuol gi gweth telo telo baro ndasi telo chiko godo ka nyand guogi kod ojuok. Jotelo mane onyuol gi telo gi remb telo to chur gi telo chido luya nyakod ojuok mag gok gi ng'utgi ok ginwang'. Nyaka joma nonyuol gi wach. Eh, Gin be gigwarore ka. Gin be ok oyot negi. Ok obed mayot. Eh, gichur ga achura ma luya chot negi. Eh, eh. Koro juok. Ehe. Koro juok. Telo nyang'oma minji jorie. Irangi, inoni, idondo dendi, chakre pat tiendi, Nyaka nyaka malo. tadni wi malo nyakoro juok. Ehe. Telo adhula migoyo nyakoro juok, tisei, ijari, iyanyi, nyaka gipoya mapok nogo adhula nyaka nene. Ni, oh, onego tim kama, onego Eh, tim eh, kama. eh, to kata goye bokia. Kaka imedo onge. Nyakwaro juok telo yawo miyoro gi yawo miyoro gi ji te nyaka Rakara. Rakara en ng'ama ura ura. Ng'ama wawo. Ng'ama ok owinjore, ng'ama thoth ji. To kitalo, Eh. Rakara ni yoro pigni, luokore pigni nade? Eh, tiyie. Inyono tulo nyakwaro juok. Eh. Nyakwaro juok telo ot moting'o jodhier gi jomidekre ma in ema onego iresi. To ka ok ireso ni ok inyal, ah, ijwang' ga ijwang'a koka mana tidaga daga. Daga daga. Nyakwaro juok. Ah. Telo nyot nyathi nyakwaro juok ma kidwa ni muodi. Nyaka iho nyathi milor pachi rom gi mare. Bed marom gi mare. Nyakwaro juok. Telo chamb pap mirito gi uwi to gi mau. Ma mondo icham nyaka Ichamo ibed tiyie. eh, nyaka ibed gi liech mong'iyo go poro. Nikech gin koni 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 Eh, koni. eh, nok yot. Eh. Telo gweno mogwang'o yoro ne tho ma kochamo to ochamo ka thuolo timo nade orome. Orome. Telo kado mominye koro juok ni yudhi. To kigo thonje yudho timako ni ya mano kuma yudhe malit. Omini yudhi to koro Koro kiyudho kiyudho kendo ichako idhi- imadho ichako imako umi Ichako ya iywake. mano kuma yudhe Mano kuma malit. iyudhe Iywere malit. malit. Eh, eh. Koro juok. Aha. Telo dhako ma kiser nyakwaro juok to josem nyaka jomodhi bedo chigi oruowe yo chalo morni koro juok. Eh. Telo dhako ma kokendi Aha. to nyaka josem koro chigi mane gisero ka giramo Aha. ni ok dhi kamoro. Eh. Neno mano. Eh. Telo dhako ma kokendi nyakwaro juok to josem mapake kaka chigi ma migosi okuotgo kaka okuod wigi oto nade. Nikech nosedonjo e Emotame. telo. Eh. Eh. Eh, eh. Kaka okuod wigi oto nade. Emotame. Emotame. Telo dhako ma kosekendi nyakwaro juok to kata otono ne Josef nyuka, joma noseme nyuka. To jaro gi ochagi ni oh, magi joma nono ma kata girgi ok otim nade, ok gihero. Ok gihero. Eh. Owacho e chunye Eh, owacho e chunye, eh. Nyuka tiyo londu nung'eno mor. Eh, eh, kiketo gino iteno gi telo, tibiro ni telo chalo kamano. Aha. Telo ber ariemba nyakwaro juok ma kinyiedho tinyiedho kirango yo ka yor angach. Wuon gi nyabiro. Eh, ma kapo ni itieko eka ikwano. Wuon gi nyabiro sa asaya, Eh, kapo ni nyabiro koro sa asaya mokawo kirene pok itieko. Bende ok odew ni nyiedho, en okawo dhere. Mano telo. Koro juok. Aha. Telo ratong' akwaya ma ka dhoge onyanyore ni nyakwaro juok. To kidok ikwayo, kinyier kichako imi kendo. Nyakwaro No, juok. dong' ni chamiyi kae to iduogo kar Eh, araya. Telo od glas ma kidak e nyakwaro juok tibecho gi kidi. O odno idhi to gi kite madong' thangalade midar. Nyakwaro juok. Telo chot nyakwaro juok. Ma japesa ma ni bi chuora. Machielo ni bi chuora. Moro ni en chuora chuora maonge ang'owa maonge giko. Mae wuon para, mae Nyakwaro wuon juok. para, Eh, mae ma- wuon eh, para. eh, ochuo pesa. Eh. Telo kor mogondore nyakwaro juok ogondore ogondore gi thuche gorido ma mondi iringe ichopi nyaka ibed motang'. Telo. Telo ataro manigi nger, apaka gi yembe mager Ah. ma mondo ikwang'e nyakwaro juok migow nyaka ibed jakwang'. Telo nam machuodho todo gi sika nyodha opong'o nyakwaro juok ma mondo ilupe inege rech nyaka ibed janam. Nyaka ibed janam. eh. Nyakwaro juok. Aha. Telo thim mong'ono pedo gi lang'o okwako mine imuo mipedhe inege le nyakwaro juok Nyaka ibed jathim. Nyaka ibed jathim. Donjo. Mong'e iye kanyo. Eh. Telo Ogongo Gwari. Telo Ogongo Gwari kaka isewinjono janeno mar Lolwe TV owacho ni ogongo en yien moro ma bende kuthe nitiere ite nitie kore kamoro amora. Rakudho e. Rakudho. Mondo mi iywari kode, mondo mi iyude maber, be iwinjo ndi, ochuoyi koni gi koni, miwacho ni koro mano telo, ma gik ma bende koro te telo oting'o. Jalno bende obedo jatelo, mago gik ma telo oting'o, nyaka iikri ne. Omiyo ahero puonjni ahinya mar othin othin, nikech bende onyisi gigo ma bende koro otimo. Ochopo e tielo mano mokwongo, waduogo kendo mondo wadhi nyime. Wan gi jaduong' Ogongo Yano, ogai mar Kajimo kendo jalup ruodh ogai mar Nyakach, ma bende wadhi godo nyime. Erokamano nyakwar Ojuok. Machiegni kendo e tielo mano machielo thuon wach en telo Ogongo Gwari po nono koro koka iyawo tipo mari mar Lolwe TV en chenro mar othin othin ma bende koro wadhi godo nyime ma bende eh, tayi chenro iluongo ni Jason Makojuok wan gi jaduong' Ogongo Yano ma bende koro fuono jaduong' wadhi nyime. Wadhi nyime nyakwar Ojuok. Aha. Telo Ogongo Gwari. Nyakwar Ojuok, telo koth ma koseko chwe to wich wilgo ma kata nobed kodh El Nino to koro koth akotha gi timo nade oloye Oloye. oinge koro Ojuok. Telo aoch chiri ma kopong' e chiri eka mon dhi otuombe to ndalo oro kata dhako achiel matimo nade mariwe Mariwe onge. koro Ojuok. Telo thiepe ma sama othieweno ema kich piye to ka thiepeno oseko ner to koro kata kich achiel mafware Onge. koro Ojuok. Telo. Telo. Telo osiglo ma koseyudho ma orumo e iye nyakwar Ojuok to bol pangla ka, ka pany kech ma kata koro tore to onge ng'ama dewo. Nyiso ni telo kisetieko to kendo koro Oh. joma mane paki ka Onge. noseringo ma in nining'e gi chi. Mane telo, connect telo. Eh. Telo nyathi mohe mihero ang'inya kae konyuol. To kaka omedo dongo nyakwar Ojuok kaka herane medo duono. Mane telo. Telo puch, ing'e puch thum Puch en e. mamit gwelo kama, eh. mana kinde mowuokie no. To kaka imedo goye, inuoyo goye, e kaka Kaka omedo orumo. jogo jowinjo. Ah. Nyakwar Ojuok. Aha. Telo nanga ma kata ndisa ndisa wuon go machalo nade nyakwar Ojuok to konuoyo onuoyo rwako onuoyo rwako nyaka ojog ji nyakwar Ojuok. Eh, nanga ne jatindo. Eh. Eh, Yolo gi nanga no. Telo kong mari Aha. Mbare. tak mari Mbare. eh. mamit mana gi e lithe Aha. to kaka imede pi kimadho e kaka omedo bedo mang'owa maboth Kaka omedo both. maboth both. Telo Gongo Gwari. Telo od winyo nyakwar Ojuok ma wan wang'eyo ni kiyudo od winyo kama winyo nyuole to kisiko itugo iulo aula sa ka sa sa ka sa iulo e iro nyaka winyo nodar Oh. nyakwar Ojuok mano e telo. Ah. Telo tong atudo kata tong bata misinga ma kimulo gi lweti lilo nyakwar Ojuok oh to okuno koro ok otim nade Okuno ok oto. ok oninde nyakwar Ojuok moto Ah. telo rude nyakwar Ojuok ma kinyuolo ka ok iritori nyakwar Ojuok oh iwuotho awuotha agotha to rude go ok tho athoa te ok tim nade ok dongi Ok dongi. mano e telo telo dher chak nyakwar Ojuok ma kinyiedho to ichwado o to Ong'wonyo ong'wonyo chak. chak ong'wonyo chak ma kata koro inyiedho to kiyudi Iywa mathoth. Ah, onge gima iyudo mibol mibol piny Aha. koro Ojuok Aha. telo od wadu telo od wadu mako yiech kata oharo ekimole ka wadu ni kodi thuolo nyakwar Ojuok wadu mor ni kodi thuolo to telo od wadu mako mako duso chiemo bende ng'enye o nyakwar Ojuok okuote kodi ijawanya kata ijakwecho nyakwar Ojuok telo par wadu nyakwar Ojuok dala wadu ndalo mogero kende ligala ikonye gero eka wadu rwakie gi chunye ka chunye ni thuolo to kosegero ma koro ongirore eh nyakwar Ojuok wadu nyalo niyie kiach kata oriembie ai dalane ka Eh. nyakwar Ojuok Aika. mano e telo Aha. telo potea pata nyakwar Ojuok ma kiyute kaka iyute e kaka imedo tugo to kisiko e wiyi nyakwar Ojuok nyaka ia gi ywak Akia gi ywak. nyaka ia gi ywak Aha. telo telo kong'o mamedo bedo mamit kaka imedo mer nyakwar Ojuok ma kimedo madho to tiaye gi wich kuot nyakwar Ojuok telo adhong' ma ka jogegi moheri paki to kata irodhi piny Kirama rama Ne dhi mbele. idhi mbele kata kata ituo. Koro jua. Aparo ni itude gi Atude awinje. Telo gwonjo ngude, gwonjo ngude kapa ni ng'eyo. Gwonjo ngude. Eh, gwonjo ngude. Ma kaka imedo gwonyo, e kaka medo bedo mamilimili. To kidhi nyime gi gwonyo, nyaka dendi chwe remo. Ma tuo mar gwonyo machon. Ah, gwonyo ngude en gwonyo moro ma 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 moruodho mathindo thindo to oluorore kama. Oh. En kaka imedo gwonye. Tiwinjo ko Eh, omedo mamilimili. Opokore. Eh, to kigwonye no milimili, nyaka ang' dendi tim nade? Ridhore nyaka ojuok. Telo dero ma koselung' e cham nyakwar ojuok to nyaka mon mane chwako mane tuombe koro wuodho chwaka chwaka nyakwar ojuok. Telo sibuor nyakwar ojuok ma kosetimo jwajni to kata koro ruto to ruto ne chalo mana kuto gwal mok mon dhiang' modho. Mane telo. Telo dichuo nyakwar ojuok ma ka tekre mar pacho oserumo. Eh? To koro chalo ne chiege mana dhako wadgi. Koro juok. Telo dhako ma kosedhi bor nyakwar ojuok. Eh. To koro chalo achala ne ne chuo ne, ne, ne chuore kaka dichuo wadgi. Mano e telo. Eh. Nyakwar ojuok telo rindi maliet. Eh? Orindi maliet, yes. Mibede alesa. Joeng'o. Eh, ok telo ok en orindi mi mdhenyruok Midhenyori, gi tiend ariyo. mi eh. Oh, mano ok telo. Eh. Telo ng'ango nyakwar ojuok mayom tipuodruoke nyaka chieng'. Eh. Telo ok en ng'ango mitome nindo nyaka onyango nyakwar ojuok. Telo ot mininde ka iti ni oko. Eh? Telo ok en ot mininde asika Ah. ma piny pok oseru. Ah. Telo rech ningu mayom opong' gi sara. Sara ing'eyo chogo manie i rech. Eh, ma Ok luong ni ochikore. chogo iluongo ni sara. Eh. Chok rech iluongo ni sara. Oh. To re, ochalo ningu, telo chalo rech ningu mopong' gi sara. Ok ochalo rech sara mogol e choke te ma koro en ring'o Ma koro lilo. odong' mana ring'o Eh, lilo. Eh. koro juok. Ah. Telo dhako mabolore kapod miaha. To ka dhako rome, kite Ogolo ogolo agola te Iwacho ni ogolo koke. kaka gin. Eh. Koro juok. Telo jakong'o mamuol kachako math. Aha. To ka kong'o chuo sundu ne nyakoro juok, to koro ogel jowi ok tale. Telo guok makitho iwe nyakoro juok kimiye chogo. Aha. To kimaye chogo kisemiye, to tomi lak nyowuoyo. Mano e telo. Mano e telo. Telo mach ma ok ma, ma ok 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 otamo wang'e kapok ochako tamo wang'e to tame wang' kosechako tamo wang' koro ok yot. Koro ok yot. Akena asomni kanyo. Ehe. Telo mach maka ok otam tamo wang' chon kapok ochako tamo wang' to tame tamo wang' kosechako tamo wang' Eh. koro thenye koro juok. Eh. Mane telo gongo gwari ma joma manyo thone. Mane telo gongo gwari koro juok ma joma laro negore ni. Mane telo gongo gwari ma jomonwang'o thoe. Thoe. Mano e telo gongo gwari ma jomonwang'o gi jomobayo ok muothre ne pi. Telo gongo gwari. Telo ogongo gwari. Mane te kit telo. Po nono idwa bedo jatelo, mane kit telo. Ikri ne magi te. Nikech chenro mar Othin Othin osemiyi ni to telo iye chalo nade. Ok en mano ma bende nendo seche kata 12 kaka, kaka samoro kionge telo. En gino ma bende koro iwacho ni ogongo gwari bro romo gi achiedh nade mathoth. Jaduong' kapok watieko, nitie jogo ma bende ang'e ni nyaka wachni. Waoro wajiwo jo tene mag TV kaka Tobit Matieka nyakwara nyakwara Gola gi Dipo Tongo o, nyakwar Mosi Michael Bulo Lela gi chiege Nyagim to gi Peter Widomer gi jaode Nyagoro Akong'o nena Agutu Kowinga Adundo Wuomolo to gotunga Tumbum e mar Ganyang' Nyong'o O johera othin othin kaka Odedi Wuomolo John Yogo owad Gandinyo to gi Ogalo owad Gorem mago joka Serfina Majanga thik to choke kong'o gaman jaweta nyikwaya to gi japuonj Yona Omoga gi Lilian jaode mar, mar Kisumu Karateng' to gi Jim Jakobongo mar oko lweny mowuok. Magi joma winjo gini mok jiwogi ni Mok gitem gilewne. gitem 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 kendo giland mondo ji otim nade. Med winjo. Erokamano ahinya in bende jalno ma bende koro neno to samoro nyawadu moro ok oneno med ni chopo otene kendo puonj mago bende wayudo juma ka juma. Chopo e giko mar chenro ne luonga ni Jesse Makojuok. Watude juma manyien kendo e chenro ne mar Othin Othin. Erokamano.